Ne obedo achiel kuom weche mane Uhuru gi Ruto twak e nyoro. Ato chalna ni gino ng'ato oriyo ei statement Uhuru no ka Uhuru konene. Nikech ndalo mane Uhuru otimo handshake gi jakom ema ne jalupne masano Ruto giri nokasre kabisa ni opposition kik kethi mondo opposition obedi. Apogra gi wakili matin ni kapo ni otim yiero malong'o kaka koro ne jo jothurwa ma jo Ghana otimo ma party ka party ka party koni kwa riwo gini kendwa kata ka Electoral Commission pok olendo to waneno ni jogo yombowa waweyo. Kapo ni inyalo tim yiero malong'o kamacha to ng'ato ruling party obed abeda ruling party to minority obed minority. Koro kata ka jou moko kawo achiel ariyo bende serve kocha to un bende unyalo serve role u. To marwa ma kaka ikawe bende ogajre. Kwelo bende nitie e iye to bende policy malich ma omiyo oyier ng'ato be onge, iyieri mana ni jodalau ng'eny. Eto ok wanyal weye ne ng'ato ni un koro ubet e opposition nyaka chieng'. En kuyudo thuolo mar donjo e jikondno to udonji. Koro abe asiro ni mondo ji go mondo odonj kanyo. Lakini opposition to bende wan ga wan nikech kata mana ODM wa ma jomoko experts odonjo e iye kucha cha. Ing'e nitie joma pingo kata mana bedo ni joko odonjo ka. Nitie joma wacho ni UDA olil mok nonego bed ni jogo donje. Koro gin mana opposition. Sani Gachagua e chief opposition leader maduong' kabisa. To Gen Z bende opposition machielo ma bende maduong'. Kanisa bende ero koro join. Koro ok apar ka wadwaro opposition machielo. Wadwaro na joma nyalo bet e sirikal. Kopogore kod mano, bende adwa ni watwag e wach machielo. Wachni mar IEBC wasebedo kwamule ahinya. En achiel kuom gigo ma bende Ruto kaachiel kod Uhuru Kenyatta notwak odiochieng' manyoro. To wang'e ni ok en Ruto gi Uhuru Kenyatta kende mosebedo ka lose wachni mar IEBC. Kalonzo Musyoka kaachiel kod Lange bende osebedo ka wuok oko mar mondo mi opor ane wach kata okas ane chenro mano mar chuogo IEBC manyien. Kopogore kod mano, mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende yande owacho ni nyalo bedo ni nitiere mbalruok moro ma sirikal kono mbalore godo kotudore koda chuogo IEBC. Ka koro giwacho ni nyalo bedo ni sirikal deko chenro mar chuogo IEBC kaluwore ni